school fees nyalo duokoni. To gima timre kamano kata jood bura wegi ang'e ni nyo giluoro wacho ni kata gin bende chudo margi osebet ka chendo. Ok apar ni kata sani kanyo chudi to mana ndalo 2 mokadhogi e kanyo chul jood bura kuom dwe manyocha okadhoni to osebet ga kalewo kamano. Ang'eyo ni kata pesa mar wuoth kidhi dala mtoka dhi ringoni gi duogo nitie kaka ichuloga. En pok ochule chiegni dweche 3 tiende ni kata jood bura kadhi dala pesa moringogo kako ringe kor gweng' pesa moringogo gi mtokano pod ok tim nade ok chul. Miyo weche ok beyo od bura. Ni ng'eyo ni ne ging'ado ni ka ji ne nitie pesa moro michulo ka ji obet but kabet ka ji obet tichulo pesano. Mago medo ji nyalo wacho ni tang'o momiyo ka ji obet to mani tich mondikgi tichak ichulogi. Ang'o miyo ng'wech moringogo kodhigo dala mtoka motiyogo petrol mokete ang'o midwokone mano. Gigi duto kasa mikwano ma jo Salary Review Commission SRG ikwanogi tiriwogi tema koriko ni mane msach ang'o bunge makigolo moro tidwoko msach wa bunge chien. Miyo an kaka nene mar CDF ni biro rumo to kapo ni ok giloko ka gik moko timore biro chopo kata kama wabunge biro giwegi gibiro ng'anyo ka gikoni ok chudo gi otimre nade olewo. Tang'eni sani wich kuot ne nitie ke jo bunge gin joma dongo maka kori ng'anyo ni ok ochuli to ji biro penjo to piny machandore malichni in kata ka misachi olewo dweche 2 dweche 3 tichako gone ji koko. Mano be nyo nitie iye kanyo to en dinyo ang'e ni ok otimre nade ok owache nikech machendo maduong' en mar nyithindo nikech kidhi dala kichopo kinyi in kata gi ji 10